mami si velo ni odi kawono karandalo leo. Nyalo ya mon. Mon moko kodi e chiro rulore gi nyewa runda nyeo mano mena gi pulu bendi tedo ne gi tuo moge. Nyalo ya mon. Mami si velo ni odi nyari Mombasa karandalo leo. Nyalo ya mon. Mami si velo ni odi kawono karandalo leo. Nyalo ya mon. Mon moko kodi e chiro rulore gi nyewa runda nyeo mano mena gi pulu bendi tedo ne gi tuo moge. Nyalo ya pongre gone gi ngege. Nyalo ya mon. Nyalo ya mon. Mami si velo ni odi nyari Mombasa karandalo leo. Nyalo ya mon. Mon moko kodi e chiro rundore gi nyewa runda nyeo mano mena gi pulu bendi tedo ne gi tuo moge. Nyalo ya pongre gone gi ngege. Nyalo ya mon. Kawono velo ni odi nyari Jopwani karandalo leo. Nyalo ya mon. Mami si velo ni odi nyari Jopwani karandalo leo. Nyalo ya mon. Mon moko kodi e chiro rundore gi nyewa runda nyeo mano mena gi pulu bendi tedo ne di tuo moe. Nyalo ya pongre gone gi ngege. Nyalo ya mon. Tunakayo ngea tuna gi maugo. Tunakayo ngea. Kadana mwalo. Tunakayo ngea tuna gi maugo. Karatelo be. Tunakayo ngea. Kadana mwalo. Tunakayo ngea tuna gi maugo. Tunakayo ngea. Kadana mwalo. Tunakayo ngea tuna gi maugo. Karatelo be. Tunakayo ngea. Tunakayo ngea tuna gi maugo. Karatelo be. Tunakayo ngea. Tunakayo ngea tuna gi maugo. Nanindo mwalo yo. Tunakayo ngea. Nanindo mwalo. Kadana mwalo. Tunakayo ngea tuna gi maugo. Nanindo mwalo yo. Tunakayo ngea. Nanindo mwalo. Kadana mwalo. Tunakayo ngea tuna gi maugo. Karatelo be. Tunakayo ngea. Achungo thum. Pas Nyakwaro Mgajwang' en odhiambo machielo ma wantie dala mar Likoni Mombasa. Mano iluongo ni Kadhwadh Nam Chumbi kama wakelo ni chenro mar 111 kaka pile Nyakwaro Mgajwang' makelo ni chenro ni endi an James Rabala nyalo ni Kwasi Rajabu warga chieng'. E dala mar Likoni ka kama wadwa ni wagoye mbaka kod group mineno mwan godo mbele wakani endi gisemorwa gi miel. Kendo gisemorwa ni gi miel to wadwa ni wang'e mathoth kuwuok kuomgi kokadho kuom jotendgi Nyakwaro Mgajwang'. Kete mana e 111 e Ramogi TV. Odhiambo masani ni endi. Kwa wachako kodu. Adwa ni ler ne jopiny nyingi. Inyar kanye, koso inyar Mombasa ka. Koso itedo Mombasa ka. Koso itedo Kaluto koro dake mokeli Mombasa ka. Wachako kodu. Nyinga Magreta Akinyi. Anyar Kabondo modak Lambwe. Sani adak Mtongwe ward. To ma timwa mar Likoni Peke Dancers. Kero kamano. To in? An nyinga Joyce Atieno Uma. Anya Sembo Kokise, tateda lego Kaluonya Algunga. To grubwa ni endi en mar iluongo ni Likoni Peke Dancers. Kero kamano. E Likoni ka. Kero kamano. Kamano. Bas, Nyakwaro Mgajwang' mana kaka iwinjo no endo ma en Likoni Peke Dancers. Ma en group mane olosi ochungi kod joma mine gi endi mar mondo mi
gi wer kendo gimor godo oganda e dala mar Likoni kaendi. Kwachako kodi kaka in koro in jakom kata jatelo mar grup mar Likoni Peke Dancers niendi, en ang'o gini madine mi uchuog grup niendi? Ne wabet piny wachokore to wang'ado bura ni mondo wabet piny wayierre mine manyalo dhi mbele gi Peke Dancers mondo oyud kaka nyalo konyore. Kamoro iwuoye kanyo ni mine man kendgi. Mine man kendgi tie nang'o? Mine man kendgi ni mine wan go ka gi ng'eny gi onge chuogi. Moko chuogi notho, moko nowere gi chuo dala to biro manyo Mombasa kono. Koro mimoluongo gin mago mine modak kendgi. Erokamano ahinya. Koro nono mondo mi uchug grup machalo kama endi mar mondo mi koro yud kaka unyalo. Koro konyalo chiemo kata ka josiasa dhi kamoro nyalo luongowa. Nyalo luongo to konyoru go. Wayudo ka pesa matin wakonyore go. Kapok adonjo e penjo mang'eny kaluwore gi weche mag kuonde mudhiye to gi kaka jogo miyo kwan gik machalo kamago, abiro ere yo ma uchugo do wende, nikech an kaka rabala kama endi mondo asiek na chugo wer tek malich, kech akia ni dhi chuge gang'o, kech Nyasaye nokomiya were no kata juogi no mar wer no endo. Ko samoro kaka tanga chugo wer ok ang'e ni adwa chuge nang'o. Ere kaka uchugo wer? Kaka wachugo wer kane pod atin awero ga e sikul. Koro kana awero e sikul ka uketo set piece ka isomo ka kondik gi. Ka ng'anindo gotieno to aleko gi kaka wero gi. Ileko gi wero gi. Bang' so in gi juogi mar wer. Nenore. Nenore ni in gi juogi mar wer. To ang'o gini ma kapok ibiro gi wer, ang'o gini ma ung'iyo? Nikech wende uge kaka winjogi wero gi wende mopogore opogore. Mondo kapok iriwo weche miwacho ni mae gima odwa wero, bo ubedo piny mung'i ni to gima odwa wero gimane, to gini nigi puonj mane kata gini nyalo konyo gimane. Kasepango wer to aluongo joganagi to wapuonjore wer manapango mananeno wero gotieno no, to wabiro wapuonjore to gimako kamano to wadhi go mbele kamano. Kamoro pod adwa dikelna kaendi, nikech mondo abed piny mondo achug wer kata jothumbe mane wero nyiri to kata jothumbe mane wero chuo wetegi, iwinjo ka samoro owero ng'ani to ng'ani endi nomiye long, ing'eni chon ne ok inyal yudo long, chon ahinya ji ne wuotho mago nyasa, to koro kane ng'ato ng'iyo ne long, mano ng'ama lich kabisa, iwinjo ni ng'ane moango ng'iyo na long, donyo kichugo ne wer nikech ang'o nitie gima okonyi godo, kata nitie gima wer ni puonjo ni joma jochiwo machalo kama nonego bed ni ichugo negi wer, joma jochiwo. Koro kaka maruni, en ang'o mamiyo usiwo gi paro ni koro ma kaka odwa wero wendni? Ne wabedo go jotendwa mag josiasa gi. Ke jotendwa go kwa wero to gimiyowa ga kony. Be nitie gima dimed kanyo, nikech nitie gimoro madwaro ka en niya, kapok achopo e wer, adwa wer achiel kuomu ka. Ok anyal bukora abuka ni an adwa were awera. Nyaka be nitiere gima aneno ka wende ni kowere to mopogore gi an pako ng'ani, nitie ng'ama winjo wendno ma bende nitie gima odhi yago kuom wendno ka. Mara weche buse winje, uwinjo kata jothumbe gi ka jothumbe gi chuogo wer kuom. Tiwinjo ka to uso ma chuona mana wer machielo chalwe aweya, chuona chwa mai ni. Omara ng'ano puonjo ji omera. Dong siwinjo ko chalo kamano. Kapok ichope paro mar chuogo ne ng'ato wer, ang'o gini mung'iyo kata pok uchugo wer moro, ang'o gini mung'iyo kapok uchako chugo wer? Kapok wachugo wer ama kapok wagolo wer ni koro wachako wero, to wabet ga piny ka jatendwa osekelonwa ni noneno ni ower ng'ama kama, to warango ni ng'ama kama ni osetimo nwang'o, to gima wanyalo wacho ma attract ng'at madwa winjo, nikech wer mit kiwinje, to nitiere gik words moko ma ng'at ma winjo wer dwa no winji. Koro kama waneno ka kama ok odonjo to warekebisha ni jatel kanyo awaneno ni wakete kama, then waloso to wawinjire, to kwasewinjire wate to wachako wero wendno, watemo practice nyaka wadhi wawere, to kwa were to waneno ko okelo gimoro kamano. Be nitie were moko ma ok wero godo ng'ato, to wero ma gika timore? Ndalo moko ne wawinjo ka jathum moro nowero ma te Likoni,
O masira cha notimore Likoni kuso Mtongwe. Notimore Mtongwe. Maruferi. Maruferi. No winjo ka ng'ato no wera moro to no wero mana wach masira manotimore Mtongwe niendi. Pare ni onge nyako mowero, onge dichuo mowero, to wero mana masira manotimore no. To weno kane ichaka to dojumo kamani omara winjo weno mera. Iwinjo gik ma ng'ano wacho, bana masira notimore malich manade. Kata ng'ama noko neno masira no to koro ne pache. Dongino koro ne akili ne to gini kae no nego mana ji kama yawa. Nyathi weno kochuo kara sani kana nyathi mane Mtongwe no. Noyudo kapok nonyuole to ochuoe sani. To nitiere ng'at moro ma bende ajne nyathini nosedonjo ka min gi kata wuon gi nogone mbaka mar chalo kamano. Tibono ka nyathino bo chiko ite mo winjo wendo marum kich orondo kare mai gima ne minwa ne ngisa cha mai gima wuon ne nyiso wacha iwinjo ka ubire chuogo wi apane ang dugu let mano endo bange maber ahinya kudwa biro chuogo wer makoro be bentie wende moko muchuoga kalore gik motimore eni gimoro timore atima kata koro piny luo kucho ndalo moko no winjo ni yani jomoko no odhi kunyo mula goldi cho siaya to dong winjo ko samoro winjo ka walando gi ni yani ni gicho dhi urumbore moko monego ke mana te dong sunju ke chalo kamano koro ng'eni ya nyathi mane wuon gi othoka nyathi mane min gi othoka ko winjo tie gima gini parone kabisa to gi kaka ne okony gi nokony gi yore mage nitie kama gini parone bas mano uduogo duoko bang'e bas koro jok mana kaka iwinjo no endo wago mbaka kaendi kod grup mar jower niendi ma bende wero kang' no ne waduogo e kidieny mar ariyo kata e tielo mar ariyo ma wadwano kaka thuolo mana kum nyiri manok kata dakika achiel kende wayueyo ka waduogo ne to penjo menjo mana penjo cha mane kama wachako duoke go Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi. No kang'eni ni nyalo timre marish kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimoro chkodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo kor ka ng'a. Kata kapo ni wanjo kor gi nyako, mano konyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanjo gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Pasi koram jong mana kaka na sing'isi chande ni wadhi ywe mana kuom nyiri manok waseduogo kendo e tielo mar ariyo mar chielo mwan godo mar wan deo makauno niendi kama wane gi grup mar jower niendi ne nitiere sama ne wadhi ywe cha nitie pinjo ma penjo ni nitiere be nitie were man uchuogo kaluwore gi gik motimore koro kanye mwachako go Mano to pok noparo. pok noparo mar chuogo kaluwore gi Mar chuo kalure gik matimore e piny. to gik moko timore mathoth gik moko timore mathoth ma yo chieng' ma kama ni jomoko ne notho e masira mar ndara to kia kanye ka to usimagi to usewinjo Wawinjo. en ang'o momiyo pachu pok oparo mar mondo mi uchuogo were kaluwore gi gik matimore to gi puonj monego wer moro monego bed ichuo kaluwore gi gik matimore kata kaka ne timore Likoni ka. Pok waparo
chuogo wer kaluwore kod gik mosebedo katimre e pinywa ni, nikech msingi manwachako godo wer, nwachako wer ka wachako godo siasa. Koro ka nwachako godo siasa, to nwachako ni mondo in case ni wayudo ka ng'ato nyalo mako badwa, to wanyalo chopo kamoro. Lakini nikech pok ng'ato mako badwa, pok waparo timo mago, nikech mago nitiere gik madwaro mang'eny. Koro wanwa kawo mana gima yot. Jaluo wacho na atonga mayot emiyombo oko. Nikech samo nya yudo kata ka Likoni kaendi timru siga ni nyithindo ne kochopo higni 12 to osemako ich. Kochopo higni 12 to osemako ich. Yudo skul machalo kamaka ni nolor ni jango nyithindo 20 nomako ich. Kendo chamo chak idhi kamoro kendo nyithi timo chako sigo skul moro kendo kucho. Ni o ngeti ne timo sigo kuno. Nyithindo timo madho manyasore e skunde thoth skunde malikoni ka. Iwinjo. Koro wacho no okay. Wada loso wer, wada puonjo godo weche ma jonyuol mondo orit nyithigi maber kendo gima nyiri kik bed ni mako yimo yudo. Kamano. Kata samoro bu wacho ni okay, wada puonjo jonyuol mondo mi jonyuol ong'e nyithigi machuo weche mag madhruok gi nyasore e siang'owa e sikul. Do mano ben tipuonj moro kanyo. Haya. Samoro bende nitiere ma kaluwore gi tuoche matine biro sani e ndalo moro kaendi ne tuo nobiro mar corona. Uchugo wer kata ka ndalo no wach corona kata ka sani endi kata ka tuoche moko matindo biro gi uchugo wer wach tuo nendo. Gima wacho ni samoro mano be nya bedo gi ber mare doge. Nikech samoro ipoka wer no endo odhi okawe kata gi migawo moro mochung' weche mag thieth. Okawo wer no endo ni kar wendi mondo tiyo godo e lando wach tuo ni mondo miyo ang'owa ji ong'e wach tuo ni. Dong mago bende nyalo timore. Tiwacho ni msingi maru ne en ni uchugo wer kaluwore gi weche mag siasa nikech nong'iyo ng'ama nyama kod badu mapiyo piyo mondo utim ang'owa. Bedu yie die ni paro ma wawuoye ni dibed ni paro ma nyalo biro konyo wechugo wer. Nyalo konyo. Kero kamano. Pas ko oseng'iyo weche machalo kamano koro wabiro e wach machielo. E kane koro weche mag chugo wer makoro udonje weche mag chugo wer kendo udhi nyime gi ruwe. Gin kuonde mage mosebedo kodhie e grupo. Samoro ni ogweluka. Wer kanyo. Ogweluka. Oko mar Mombasa pok wawer ga e Mombasa County ka. Mombasa County. Ka nitie function e county tiluongowa. Ka nitie function e Likoni constituency tiluongowa. Ka gavana nigi mkutano tiluongowa wadhiye. Kata ka mbunge marwa nigi mkutano tiluongo wadhiye. Timiwa first priority mar were e jikwa kanyo. Kata positive wer. Jo county ne chulowa. Ka jo county muluongowa to gichulowa. To koluongo gi mbunge chulowa. Kwa tieko wer kanyo to wang'o neno wakwa tieko. To oko to mar na Mombasa to pok udhi. Pok wadhi. Koro ber mage gi mage moseyudo kunene weche mag wer. Yero waseyudo na achiel koluongo kama tichulo. Ben ti ber mo achiel moseneno. Onge ber moseneno nikech joma mosemako badwa mondo oterwa oko mar Mombasa no pok wayudo. Kich higni machon jowere samoiro ni ok umiyi pesa machieng' e lweti to ng'ato kawa rwath mar ang'ongo to kelo ni ato gima tanga miu aonge go rwadhi ma miu dong' wadhi nyadhi loko pesa an rwadhi ne man go an to pesa mang'eny to aonge go to rwath ne ta an go kata an gi diek abi nyuogi abi adwa miu sani endi sawa unyalo neno ni magi to jong'ani tugo kodwa mar jo to dong nyuogi di lost pesa kiel samoro en 10,000 koro ka gin abi wale 50,000 dongo miu pesa magi be useneno machalo kama pok waneno. Wadhi nyime nyaku chak wer sani kore ni gini nyaku chak grupo wer nwachako 2017 gana ariyo gi 17 muchake mano koro nyiso ni en gimoro kaka higni aboro adongo pane ni higni aboro kanyo ema koro obire koro wacho ni gimuseneno maduong' e grup ni to onge to lek maru en mane ka kod grup ni lek marwa kane wachako grup ni
ne wan gi lek ni kapo ni wanyalo yudo ng'ama nyalo konyowa. To ne wadhi e studio to waloso wendewa, to wan bende warush oko kaka jomoko timo. Eka wanyalo wero nyaka wende moko mitemo paronwa kande, nyaka wanyalo wero nyaka oko mar Mombasa. Lakini pok wayudo ng'ato manyalo timonwa kamano, kulingana gi yuto, kaluwore gi yuto kamano. Koro sida mabede en ni onge ng'ama osewuok oko motegno mar mako badu mondo mi oteru kuonde mopogore opogore ma unyalo dhi udhi uwere. To kunya yudo ng'a chalo kamano to kendo koro nyalo konyo bed mana gi pogruok. Pas nyakwa mojo ng'apa ni winjo grup ni ywak mana wach achiel kende maduong'. Ne gin kane gichako wendgi to ne gichako kane gigeto godo josiasa. Nikech ang'o? Ne gineno ni josiasa gi joma ne nyalo miyo gi manyonge mapiyo piyo. Kar kosemiyo gi manyonge mapiyo piyo to ginyalo yudo kaka giting'ore godo malo. Giwacho ni mae ndio kosebedo kadhi maber ahinya, dhi ma kidam. Nikech ang'o? Nikech samoro josiasa moko yudo ni ka giwero mbunge moro, to mbunge ne madhi miyo gi gimoro matin. To ka giwero gioluongi ni county, sirikal mar county oluongi, to gidhi to sirikal mar county be mamiyo gi gimoro matin. To mana kamano to pok gichopo e rang'iny ma ginyalo wacho ni ginyalo wuok oko mar Mombasa ka ma gidhi kata kuonde machalo Nairobi, gidhi kata kuonde moko samoro pinje maoko, samoro dhi kata ka India, kata ka gidwa dhi piny Qatar, kata gidwa dhi kanye kuonde ma ginyalo dhi were godo. Mago to pok gichopo e rang'iny machalo kama. To gin gi lek ma gin go en ni chieng' moro kuom ng'uono mar Nyasaye, chieng' moro inyalo po ka ng'ato owuok kamoro momako badgi ma gichwe gibedo dhano. En puonj mane kata wach mane munyalo miyo joma sani maneno manyalo dwaro donjo e grup machalo kamaendi, kata machunygi obuono kata onyiero grup machalo kama? Kech wan gi ji ariyo. Wan gi jomoko ma kang'iyo to gimor kodwa ahinya kendo ginyalo gombo donjo e grubni. To wan gi jomoko ma bende ka ging'iyo to mago joma nade maketho kindegi go endo, iwinjo, ok nyalo donjo e grubni endo. Koro en wach mane munyalo miyogi maksani kama gibede kech ang'en gineno usani e TV. En wach mane munyalo miyo joma achiel, joma onyiero grubni ochako gi kanyo? An wach manyalo nyiso kata manyalo miyo jok ma ong'iyo grubni mochayo, gima nyalo nyiso ni kik ine ng'ato ni timo gimoro to otimo kinda kotimo gicha talafi chae. Samoro nitiere kama gino osegole mochope, kata bedo ni pok ochopo kama nodwar target ne, lakini kama gino gole mochope, mane mwarango ga kendo emomiyo wabedo ga kod sinani mondo mi watima kinda to warita kata muma bende wachonwa ni wabed jok mahore, to chieng' moro achiel nwapok wachopo kama ne wadwa chope. Mimi amendo kama chielo. Ana nyalo mero ni kono wachako wendwa ni ji ne nyiero wa ka wawer kwaluwo bang' josiasa. Kama koro wagike ni ng'eny ji dwani mondo odonjo e wendwa ni. To ok watamo ng'ato, namba wa ema oseromo. Kech kane wachako kwaluwo bang' josiasa, ng'ato nyiso ni idhi ketho siasa ni luwa kiny idhi wang' kia kuno ti anono monge gimiyudo. Koro sani kaka neno ka koro iluongo nyaka wadhi were county, wawere constituency, imiyo wa kata ka ji dhi kata women day moro, imiyo wa bas, kendo iwacho ni jowere kama okwongo donjo ang'o e bas no. Gimoro amoro kotimo ni jowere kama okwongo. Koro kaneno ni kara wan gi kama gima nwatimo ni ok en gir tugo, en gir mabiro biro konyowa. Koro sani gidwa ni gidonjo e wendno mang'eny. Mano manyalo jiwo kanyo. To kuom grup makoro awach ni joma dwaro donjo e gini, ma chunygi gombo mondo mi gibed e wer machalo kama, gin to puonj mane ang'o ma dinyisgi? Wanyalo nyisogi ni warwako ji te, nikech wan ka wadhi kamoro ni wadhi wer, wanyalo yudo kok oluongo, wanyalo yudo pesa kata ok wanyalo yudo. Koro ni jomoko koyudo pesa ni wadhi adhiya kacha ni wadhi tego jotelo ka, waromo ne kaka donjo e jikwa, ko gi pesa ma gimiyowa kwa wer cha wabiro pogo. Jomoko yo ni ka chieng' moro kata kwa dhi wawer kamoro, to ok noluongo wadhi wer abira kaka waromo ne jotelo ko to anono. Koro chunygi jur nang'o
ni kanyo wae nono. Koro bange chagiri realize ni kara kata wa nono ka wuondo kiny watimore nani kiny wana yudi. Koro miyo wadwa ni ng'ata madwa donjo onyalo donjo warwake. Tibir king'eyo ni kidonjo ka nitie iyudo kata ok iyudo. Kech wan wayudo kata wayudo to wachalre. Kech en girwa. Bas nyakoromo jog mana kaka iwinjo no nyakoromo Gajwang', chenro en mar wan gi girup mane wawuoyo godo kaendi e weche mag wer, kendo iwinjo ka gimiyo uler kanyo endo kaluwore kod ber magiseneno e wende magiwero giendi, to gi pek magisebedo ka gikale e wende magiwero giendi, achaya magiseneno to gi puoch gi pak mabe giseyudo, mago te gilero nyakoromo Gajwang'. Magi duto te wakelo ni mane chenro mar mane ikelonu kod an James Wabala jalong ni Kwasi Rajabu warga chieng'. Wawacho ni wabro tudore juma manyien mabuchak wabedo kod chenro machal kod maendi kete mana e Ramogi TV. Bas koro agonyo uni wanyalo yoke miel matin. Ja umwer teiri, ja umwer. Chamani moja chama yetu chamani chungwa. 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 Chamani